an wasebedo kwa wuoyo e Mbui koro gimina nowacho ni ti gimina ok en gimiyudo koro kano gik ni oningo warom gi ng'anie nikech koro wasewuoyo mang'eny ma wasego mbaka ma koro waseng'ere lakini ng'eruok koro adwaro ng'ere mar nenore gi ng'ato nyaka ng'eri gi ng'ato munendru ming'e dala gi gini kamano koro an nokaneno kane gik ni koro ningo warom nikech ne ber kwa romo Kisumu nikech Nairobi ka okia maber en ng'ama odak Kisumu to nyuol Kisumu to somo Kisumu koro an ong'isa ni abi nyaka kumiluongo ni Omega akiambe kia Kisumu maber nikech onyuola Migori koro ng'atni an pichane nikech pichane be alafu video call en ng'ama ok tim video call wacho ni oluoro video call en shy koro dong nikech in shy basi koro wadwaro mondo wanendre live mondo ang'e ni ng'ama chalo nade koro adhi nochula madhi nyaka Kisumu to mane dhi Kisumu ni nitiyo gi fare ni kose nooro fare no ratiyo gi fare na nade nyaka ine mor fare koro adhi achopo achako gone simu ning'isa maler ni osomo lakini en otimo part time job baba gi en engineer koro konyoga baba gi tich koro wacho mani sawa nikech onge gima expectire mang'eny nikech wembe pod nyathi kaka an wadhi waromo ayani anadhi achako gone simu koro en offline ineno koro akia kata Kisumu maber amoko ng'ama da penjo akia dalagi koro awacho mani we atem aritane mibi kata simbe odhi off onya yao dakika matin narito koth beda chwe Kisumu koro atimo manani awacho manani ntiere kibanda moro manayudo miyo moro kan ema nikech koth koro kuma nanyadhi umora sama koth chweno wadhi kode adhi ir miyo no tang'ise ni anya timo bedo kanyo karito ng'ato biro kawa nikech akia kuma dhi adhi abedo gi miyo no koro wago mana mbaka koro ochopo dakika matin taneno ka notification obiro na simba ka ne oyawo simu koro agocho ne to ng'isa ni obiro kawa wadhi kuma no wadhi nikech odhi tera date iwuok Nairobi teri date Kisumu na mano no yudo kan Migori Migori gi Kisumu ok bor koro obiro ng'ani nani ni okanya wacho nyinge obiro koro kosebiro to koro ng'ama ne anene simu gi ng'ama neno sani opogore koro bapenje ni to be in adieri mano wasebedo ga kowuoyo kodi to aneno ng'ama jiga 30 size olokore nikech nowacho ni en shy okonya wuoyo kode video call koro awacho mani to koro mata konyo nang'o nikech en ema en gi fare ineno nosechulo na fare mabiro godo koro maduoka be nyaka en ema nyaka nogol koro ang'ise ni yawa ok apar ka ine ng'ama ne watimo nang'o nosebedo kwa wuoyo kodi makata picha ne napok ineno kata nang'o picha moketo pogore yani picha moketo no en mana ng'ata achiel mine na wuoyo godo no lakini ok en mana nikech aneno ka en mana kijana mamondisore mana kan kamae moromo koda matis to koro ng'ama neno ni to chalo na mana ng'amoro ama apenjo ni to ine ng'ama ne ber kwa romo kodi Nisani yani tapenji ni to kare picha ni gi to dongana no ka upogoru nji mopogore to nisani mano en kora temo ngise wachako yware kanyo ni ok adhi kodi nikech mato kin ano ngisani eti nyaka adhi kodi nikech an gi fe achamo pesa ni mano romo kanye no koro dongo bire kibanda no nikech kora ne mana mie direction koro nokelo weche mang'eny miyo mane ntiere mane kibanda ni ema nokonya miyo nong'iso ng'ano ni iduongne nyako ni to ng'ama no biro ire ok eni to miyo koro nyako no wuoino ochako ng'isa ni eti nyaka mie pesa ne ama wadhi kode mano na pesa di nikech Migori to Kisumu de mana 300 en 100 chengno nen ga ndalogo nen ga 600 ema koro piri ka nyaka koro dhi kode to an koro penjora adhi gi ng'ama kia to mato kin manwa wuoyo kodi nikech kata king'iyo an
ineno ka ng'ama this to in kore alafu be nokoro chwe koro gangore to jaiga 30 gi wiye koro ng'eni atemo penjora ni to koro mat koro adhi go kanye adangis koro ramoko pesa be naonge godo pondo be napondo dalawa angini bro bedo keleronwa matutiri sigana maka maka ni kiri to siganda mane to bende bro bedo kinyisowa ni kapok iromo kata gi ng'ate mbui dibed ni isebedo ni diwo makore wacho ni we kora dhi ateme tinda gi the rest dong kiri dibed ni in be ninge sigana mora chak chiko ita anto korka kora aseromo gi ji mang'eny mbui lakini pok akete chunya ni koro ma waromo ni mondo walos gimoro motegno ng'eni Sharon kwa dhi oko ka ok awach marach lakini joluo idendoga ni en ng'ama ok nyal tho msumba to kitho msumba mano ok in jaluo nikech kinyiewo kotini moro maler Sharon tirwake to igogo picha mo maler to koro iwach ni nyako moro idwaro kata e mbui ku jaluo ng'ama ong'e kizungu ong'e dhogi mokwongo onya pakore matin kendo maber malong'o chuth koro inya pakori ne nyako ni murom kata kamiyo ni kasto kuma piny bochomo Sharon tinde wuoyi matin kata ka an kama kidhi e mbui romo gi miyo moro kata nyako moro tiyudo ni en ok en basini lakini nitie kaka mfuko ne chwe molo mari onya riti yawuoyi mang'eny thoro dhi kuno ni koro okendgi kata iwacho ni odak kodi gi miyo moro mobedo mbas mamau mumama bang'en pesa en gi pesa mo matin inya rwakori maler inya dum mamit onya nyiewo ni nyagachi moro onya nyiewo ni iPhone moro lakini ka wacho ni an korka Hera e mbui achni jok maromogo kuna setemo bedo ka awuondo pachgi matin lakini pok atemo ni kawo ng'ato abed go serious ni koro ma iwuondo pachgi mane nikech ang'eni gimbe giwuondo pacha kamoro gibo yudo picha mar nyako marom gi Brenda Sharon kama Wendy Shaz kako wacho no to kare nyako ni en bas dau to bende inyalo mangiso ni ponono in iseteme e mbui mane ro Wendy ongiso ka ni enotemo tinda in thothne ponono iteme kaje kumiwacho ni opimo mana wigi okinyis gi adiera okay anaseteme e Instagram tikenda seteme e Facebook taseno ka ji romo ni ji dware sana to ka inyako ida romo koda ang'o mien manyaka orni pesa nani atiyo gi lucha watewa biro romo ibiro nena tabiro neni dakitiatia gi pesa ni mondo wabiwa romo to ka ochuno nyaka ibira kare we wawuogi waromo kamoro machiegni e diere mok odi to ok oda ero kama to penjo bende nyalo bedo ni kuseromo ponono boro me magawa moro Sharon ng'ama biro chulo bill kose kila gato mandre gi pesa ne mar chiemo koro ka iwacho ni nikech you are the man yedi chuo ni koro ine mo ningichul koro achulo nang'o to atewa biro romo ang'o miyo kigwa pogi to ng'ato ka ng'ato chamo chiemo wante wasero digifecha ng'ada dhi chul chiemba chul chiemba kama to chul chiemo gite mano en paro kanyo mabedo chiu kanyo gi keri Joyce Brenda in bende kia ni nyiswa mari kako sebedo bi isetemo mar mondo mi manyere mbui kacha piny katen inyalo mana titing mic no malo wawinj duondi makare hapa ni asetemo lakini temo mara ni nokober to nokorach en nyakon en nyadiriyo Tinda bado ilongo gi ni dating sites bado bado nakia koro mane berber ahinya ne en Tinda koro Tinda you swipe right ineno ka ng'ato omako wang'i then you swipe right to kaka swipe to embo swipe then odonjore wachako wuoyo ne en ng'at moro mawuok Hungary koro wachako wuoyo wang'ere then things worked apenjo timang'o onyisa notimo photography and film waka anyise gima timo then wachaka wuoyo wabedo jok ma close ibedo close gi ng'ami kia lakini bedo idle to rach gino ing'eni nadonje ndalo moko mane after school iteko school then there is nothing you can do gima ber minyalo timo en bet gi simbi tij simu emitiyo koro imanyo inyalo bedo gi simu te kia ni tiyo kode dade dong ing'eni kintiere TikTok bro ng'isi gimoro amora koro nakadho through post more TikTok tayudo ka ji temo kama kamano
So I gave it a try. Koro ngani ka nwasera dogo. Nongisa ni obro biro Kenya at some point. Then I actually ni it's fine. So koro since ne gima no timo was kind of related to gima an be atimo, he offered me some jobs. Nenjara team. Nena mzungu moro kama. Koro numiaga tije moko atimo then ochula. Of which mano ne the good side of it. Of which anyalo wacho ni kiangu kia ingeni samoro nyalo yudo ka itemo gimoro to nindo ni maber, samoro bendi teme to onindo ni marach. Anyalo wacho ni gikanyo at least nokonya for like 2 months ne an gi gima anyalo wacho ni angeni katimo tijni abro yudo ga pesa moro maber. Anyalo chulo rent of which nena ne ot gi laptop then I could do tije manongisa go lakini koro kochopo chieng' ma koro nego biye Kenya. Nawinjo ka chunya achako luor. Go kibi. Yeah, kora penjorani. Ngani yes, asenene watimo video call like it's kinda angeo gimora mora monego bed nangeo kuome. But okanyal trust nikech gik ma winjo ga kuom jowazungu go gin gik ma okanyal timo. Of which gin gik ma okanyalo wacho kae. So koro ingina chako penjora aluongora e bura tawacho ni gini to osechopo kama ngani osemia jobs but anyway no katim ni for free. En gima no chula to ambe na konye. So anyway kama mbaya nikech wakonyore both ways. Ok ni en mokonya, ok no oro na pesa nono atione. Koro kochopo chieng' monego bi to tinga mic maber. Kochopo chieng' monego 2 days to onego bi Kenya to ngisa ni obro biro. Koro aikra oro na some cash abro dhiome airport. Then I was like, it's okay. You don't sponsor. Ok mana sponsor mame songo. Sponsor mame songo mowuok mana loka. Sponsor cha dongin ngamo bet duonga macha nema awinjo kwacho ni size ni. Anang'eni sponsor ni ng'at mofuke moro matin. Anang'eni sponsor en ng'at moro ma ohewi kama mobaba moro. Okay. Mari na sponsor ko. Okay. Nene na rawera moro matin ma size ni. Kabisa. Koro achako penjora. Wachni no kangiso ng'ata. Koro dong 2 days to biro pesa to seor. Kara penjara ni. Gima na pok na chamo ga fea to wangni. Wangni adwa timo nango. Nyaka ng'ayudi yo madwa time godo. Koro ng'isa nyaka hotel modhi bire. Koro otieno makiny ne obiro chopo to omanya tang'ise ni sawa kiny wabro romo. My friend na wuok chieng' ma koro biro na wuok ot. Kachopo stage monego aidhe gari. I don't know what happened. Pachano lokre aloka. Madokot. Imanyo gari stage to no seori nyaka fare. My friend ochumi rach Kenya ka. Idho uba kama chiegni gi kama itiyo gi pesa matin. To ndalogo ponono nintiere kanye. Nintie Nairobi ka kose ni Nairobi ka. Kora dhiyo meje KIA. Achope stage ya kupanda mat. Tawinjo mana ka pacha olokore. Then awacho ni ebu nirudi kwa nyumba. Kaka na dokot, kaka na block number note, kaka na delete. Nyaka sani. I don't know what happened next, but Nimio wadu. Noko manyi kende mbui mano. Nimio wadu donga by the money time mana wuok e Tinda kod bado nikech naduoga aparo weche moko to nokuog na maber koro nawe. So weche mabende ni paro mabende samoro rowere moko sedre kama tek. Brighton. Yes. Nano kigilo, ke nyiero. Imbe da ken in gi sigana moro. Online dating ka. Ato online dating kanyo to pok na kete geno. Ko no kadonja an mara na wuotho gi tenda ka dhi manyo. To kata mana sikul nikech ang'eyo ni senyise kora mga juang ni ntiere school kaka japuonjre mano mar mbalariany mar Kenyatta University. Ang'e ni mbalariany kanyo ukikoru untiere gi osiepe dheudi mopogore. Pok iwinjo kata mana dating mago hera kata mana hera miyude Mbui kata mana hera mimanyo Mbui. Asewinjo mang'eny. Lero kamano ang'e ni koro hera mimanyo Mbui tie weche mang'eny manyaka none.
kech kwa in terms of midhiero minya yude kata success part of it. Makoro in ionge sigana moro amora e weche motenre kod mano. Pok ing'iso kata mana nyadendi moro ni hai. To pono ne ibiro ng'isowa ni pono no kata ka oponi ionge pono no sigana minyalo ng'isowa. Inyalo ng'isowa kata misewinjo kuom ji. Kata pono na ng'o ma omoni ma menye mbui kacha nikech jomoko to oseyudore kacha otimo kaneno ka ng'ato osewacho ka ne giyudore e mbui en osiro hera mar mbui sani gidak makare gin gi nyithindo. Dong wawinja ne Tifina bende. Tifina pono no in bende isetemo happy kacha nikech en mana temo hawi. Happy nyalo leng'ore bedo maber kata nyalo leng'ore bedo marach. Hera mag mbui to wach ni asetemo, yes. To an mara ne nitie Facebook. Tinda to natemo lakini nokabudho 2 hours. Ani ng'eni ka ng'ato osebiro nyisa ni hi beautiful to awuok. To ne dhi timo ang'o e iye kanyo? Nikech gima nadhi manyo hera. Ting'eni ka ng'ato osechako biro ka gima obiro kowuondi. That is not a good. Ing'eni ka ng'ato dwa biro nyisi ni ka ng'ato dwa uchak relationship obiro like hello, may I know you, gima chalo kamano. Kik paki ni hi beautiful. But ing'eni kibiro ira ni hi beautiful wacho ni bas kamano kaka wuok. Doga paro ni kamano mana yor sero nikech kuidonjo e mbui ma kamano ida ni ng'ato ochaki mana ni hi Tifina. Kose kudonjo kacha to donjo gi nyinge mopogore ma ok mag adier. Ing'eni tindo kinyal tiyo gi nyingi manyingi but Facebook abrocho ni untransparent. Nyinge Tifina gweno e mbui te. To an relationship na mar online e Facebook ng'ani to ne wachi ni noonge Kenya. To nen mana jarateng' nikech an okero wazunge. To an gima like okanyal wacho ka. I can but anyway. To an hera na no like no ken gima rach. Mbui en gima ber to en gima rach. Luore. To ng'ama na romo godo ni like nen ng'at maber. No ken ng'at marach. Ninge nade no ber kapok uromo kode. Wach gima nang'e ni no ber ni nen ng'ama ing'e ni Facebook mar ng'ato ing'e nitiere ga red flags moko. Kendo red flags go like awach ni gidhik ga gimoro gina bich kata 4. Ng'ano profile ne nyaka bed gi photos mang'eny. Ka un friends mano mokwongo. Mar ariyo kiko bed shy e video call kata calls. Mar adek ng'ano nyaka obed transparent. Mane gimomiyo nawacho ni ng'ani nen ng'at ma transparent. Ing'eni nokoluor gik machalo kamago, nen mana transparent. To ne waromo by the way. Kendo an nyako mok pande ga wach. Mane gimokonya e yore meg mbui gi. Nanyisa ng'ano ni ing'e ang'o antie gi jonyuolna. To kidwa ni warom biromo odwa kae. Kamano ing'eni nitiere jok masenyiso ka kamano to giwacho ni ing'eni kata ka ng'ato nitie gi intentions marach obro luor. Wacho ni first meeting e od janyuol. First meeting obi e od janyuol kanyo. Ong'eru te janyuol ong'e imbi ng'e kanyo. Ong'eya kanyo. Like janyuol na nen ng'ama miya privacy. Anyise ni ing'e nang'o kawuono nitie gi wendo wenwa sitting room. Bas ing'eni kamano kaka mama nyal understand aga nikech ka ng'ato dwa biro timo na gima rach ok nyal. Nikech ka ng'ano biro odwa mo wacho ni bas onge gimo nya timo na marach. Kata the next time kata kwa dhi waromo kamoro ok onyal bedo gi intentions marach nikech aseng'eye mbong'eya. Ji ang'eni rendre, ji wuondre kasto moro mana romo godo e Facebook ni to nwaromo godo ok noromo godo odwa yes but noromo godo buto odwa kanyo. Nikech ok adwa kuma dhie mabor to fare dita maduogo. Kora nyisi ang'o an ok adwa yorna fare bi mana kae. Nikech kata ka goko na kae to mano odwa. Koro ka nwaromo ng'ani nen mana transparent nen ng'at maber but no pondo nen ng'at mopondo. Opando kite. Yeah. Kasto with the time nadoga fwenyo ni ng'ani nigi dhako, ng'ani nigi nyithindo. Ing'eni gik machalo kama gik maduo chunyi kabisa. Koro nadoga wacho ni mondo koro kik wawere marach idhi silent. Koro kiki kel intentions mang'eny. Nikech kata ka dhi romo kode ize dheno dhi timo na gima rach kata dhi nege ot. Kata kamano be kaka nyiri nego koka. Ing'eni samoro isechwanyori gi ng'ato matin to ing'eni at the moment ma pod udwa fix things karen pod entie gasira to ni idwa we. Kasto kusedhi odno kamano kaka onegi kata kamano kaka okidhi wuok e odno kingima. Tifini biro bedo kinyisowa kaka ni yango kata ifwenyo ni jaldo nitiere kod nyithindo to bende nitiere kod dhako donge. Just kapok kaka oyudo wawinj pach John. Kato kwa online dating
ata setemega kendo an gi experience mapani oro masani mokwongo naromo gi nyako mokwongo e Facebook. Koro nyako ni moromo e Facebook cha pod wuoyo ong'iyo pichni u. Koro tok mano wawinjore ni koro warom. Ma waiko ka romo venue apani waromo around Safari Park Hotel. Koro ka waseromo ema nadhi aromo kode to nayudo ka en nyar Muislamu. Onyar Islam. To ing'eni ata jadin machielo cha. Koro ne watemo bet kanyakla tok dating no, lakini ka waduogo bang'e nyako ni no insist ni koro ambe adwa loko religion abed Muislamu. Tok ne jonyuol koro insist na adhi e din machielo no. Mano bang' thuolo mane roma no nyadichiel koso? Tok thuolo moro mar like 1 month kama. Ma koro wabet kanyakla. To duogo lokore ni walok religion adoge margi. To ambe koro koni imbe adwa ne loki iduoge maro makoni ni. Koro kanyo mana tamore man winjruok ochako tamore. Koro mar ariyo to machielo be nen mana is just in Facebook. Mana aromo gi ng'at moro lakini no texa in the name of nyako moro. En gi pichni mabeyo beyo. To baadaye katimo research na yudo ka en ng'ama wuoyi. Koro kano texa e Facebook koro ng'eni oro ni namba WhatsApp. Kodhi e WhatsApp dong samora ni nyadhi gocho ne ng'ate sime. Koro ka gocho ne ng'ani sime ok omak sime. To ema dhi achicha koni wewa ama nyako moro goch nyane onyayo nene trukola ni nyako ema timore nade gocho ne ka ne wuoyi. Koro ka nyako gocho ne yudo ka en ng'ama wuoyi. Koro kanye mana yudo go ni kare joma chuobi tindo lokore. Gitiyo gi pichni inya yudo ka picha ni emo ka itiyo go kumoro. To ji ayila go yudo ka kor pesa giketo machiegni. Yudo ni o taxi ka wuondo kon inya oro ne lunch siling 1,000 ka wuono. To kelo machiegni romo to kuburomo en mana online ka. Kore mana fwenye kare joma wuoyi be tiyo gi account wa Facebook ni be kare ji kare keto picha Facebook ni. Jomoko tiyo gi picha nyiri moko e chiemo. Miluongo ni ukatelism, jikatel. Gikoto jo, ng'ama dichuo koto dichuo wadgi, kowuondre ni en dichuo koto dichuo wadgi. Kata nyiri, koto nyiri wadgi nyiri ema pod kia. Ibiro yudo ka ng'ato teksi nikech ging'eyo, ng'eni ka ng'ama wuoyi. Ang'e shida ma ng'ama wuoyi wadwa nego maka koni. Ang'e all tactics manya yudego. Iwinjo. Kata in ng'ama nyaki ng'e kaka inyawuondo ng'ama nyako wadu. Madonje box mayot ma oro pesa. Kore mane gima nene online dating momiyo an nyaka kawuono poka trust. Ai, erokamano ahinya. Aneno ka en dakika achiel kende tok saa 4 mar okinyi. Adwa ni wakaw yweyo mokwongo mondi. Tok yweyo to waduogo wagoyo mbaka. Nyaka Ramogi jong mana kaka iwinjo mbaka mit ka. Rowere mwantiere godo. Bende pod ibiro medo nyiso ni ponono ka giromo gi ng'ato. Tangi ng'e kit ng'ato nade Sharon e kinde mutwak atwaka e yor simu. Ng'ato nyalo bedo no pando kite. Kata kamano waduoge twak tok yweyo mwakaw gi sani. Kik idhi mabor. Baya tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusote. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Ukitaka huo wimbo bonyeza *811 *402 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Yakocha, timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo.
udogo shwab wene musajakadala. Justice for Mia nengi manyarko chia. Kudu siepene kachiel kod jodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, jot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyako cha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarko chia. Ticha beach ka ticha beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Mana e Ramogi TV. Mambo sasa ni super. Mkiongea tunasikiza. Mlisema tulete jackpot ingine? Tumeileta 10 times bigger. Introducing Shabiki Super Jackpot. Hii sasa ni jackpot ya 5 million shillings. Unashinda ukipredict correctly games 15. Na usiposhinda inaenda kiongezeka kila wiki. Yani ni progressive. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots. Click on Super Jackpots. Chambua game zako safi. Review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. 5 million shillings inakungojea. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Nyakora mgajwang dakika na ngwen tok sangwen maro kinyi machiegni mano kang marariwa dhi nyime gi twak marwa Hera e Mbui. Aneno ka moko kuomu usebedo kuoro ote mopogore ote mabende lombo wanga. Kini Joyce wachak gi ote mamoko. Wasoma ne moko kuom ote nikech wangiso Nyakora Mugajwang no nyalo tudre kodwa e yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Achak kanyo kod ote mokwongo Chieng from Kakamega wacho ni Hera mar Mbui 90% ok ber. Ote machielo Ote machielo no kindiko ote mabor Patrick Otieno. Iwacho ni Ramogi TV an Patrick Otieno kawuok Kisumo. Anto e Mbui kae to danga wach ni osekonya maber. Anene ayudo nyako e Mbui to gima ber ni ne wayudore e Facebook kendo nyaka sani ne wakaore ma wadak kendo wan kod nyithindo 3. Koro Mbui luore kaka itiyo kode an kod nyamigori mana yude Mbui mar Facebook. Mano living testimony. Otile Junior jagongo wacho no yaure uru Hera mar Mbui okadwar winjo wachne ane mang'eyo gima osetimo na dino oliek nwa matin no osetimo ne ang'o. Otile no dina oyudo kata mna thuolo mar biro e studio. Kaka mano mako Juang David Omondi wacho ni ma janyakach Nyabondo Ramogi TV winjore maler. Hera mar Mbui osesanda ma okadwa. Wacho no kidwa wuoye kendo sani dekoro asenyiewo kata dhiang' moro matin. Chalka gima nokote. Bernard Otieno bande wacho ka eno yaure uru. Gima nyalo wacho en ni nyithindo manyiri nyaka ng'e ni bedo self independence en gima ber mokalo. Kik jizoea ni ka iromo gi rawera for the first time to kiki kwae fair nikech mago e gik makelo tungni masani waneno e TV kata e social media. Aya, odhi mbele ko wacho kanyo kata kamano mana ote machielo mabende oket kanyo. ACAC wacho ni an aeso nyagem watching live from Kisumu. Hera ma Mbui okinyal ng'eyo pach ng'ato. Unyalo heroru yes lakini okinyal ng'eyo tabia ng'ato. Aya para nwa ka ote mogik mano mar Jonokoth nikech ang'ini ote chalolo. Okoth jaka no wuode nyodenya watching live from Nairobi. Iwacho ni an weche Hera mag Mbui otamo wanga ojende masani sero nyaka nyimine gi e Mbui nikech kitiyo gi sura gi nyinge mopogore kachiel be sura bolokore. Iwacho ni iwuoro pinyne. To mago duto timore. Mane na diera. Kalor ni pono ni romo gi ng'ato kata tikia ni en watni unu chaka wuoyo. Kama bang'e pono koro sama koro dhi neno jonyuol pacho to karikelo mana kazindi ma en kazindi kata kamano ote modong wabro bedo kwa somo gi achiel kachiel kwa dhi mbele ko twak maro kinyi makawuna. Keni wachak kod Wendi kendo. Wendi ni napokutieko nwa sigana. Ngeni no wewe wako moke stall. Moke stall gejal mobiro ka. Oromo neno kodhi. Kitieko nwa sigandi Wendi. Koro
machalo kaka wuoyi no chako ng'at no koro nikech ok anyal luonge ni wuoyi nikech koro no ogik obedo ng'ama duong' mano ok apar ni nyalo bedo moro mobedo kata wadwa mokwongo maduong' koro miyo ni ochako penja nikech miyo ni nogogo mana mbaka to nokakone gima dhi mbele okia gima dhi mbele nikech ng'ani ywaya tambe atabora ka koro ingini miyo ni koro nyaka donje nikech ingini ng'ama dhako ya chalo ga kamano mar alot mar skuma gini miyo ne uso cereals koro ema chako ngiso nyako miyo ni gima chalo kamae notimore to ng'atni ok en ng'ama ne abiro romo godo nikech opogore gi ng'ama ne wasebedo go wuoyo godo mabe kata picha natang'o ne miyo koro kata ka miyo no be ng'iyo to no ka ng'ani en ng'ama opogore to ng'ani be ogangore ma kata kineno ka danga yani koro chala mo baba ira koro ng'atni owacho en ramo ni nyaka dhi kode en ema sebedo ka wuoyo kode koro okelo commotion ma jose chako koro ngini koro nikech koko nikech ambalelo koro nago koko awuoyo gi duol mamalo koro jose chako biro chokore ng'iyo ni en ang'o madhi mbele kae koro ji mang'eny ne ni e side na jok moko be ne ni e side ng'ani nikech kata kineno ng'ani nikech oro fare to pesa di 600 to koro ng'ini ji support ani athis ng'ani ok en ng'ani koro ng'ani nokelo commotion ma minalot ni ema nokonya ema nong'iso ng'ano ni basi we achuli pesa ma nyako no ni miyo mondo iwe nyako ni thuolo dok kumoae kanye mane na chakre chieng' no gima naneno Kisumu to nang'o meni dak digocho ne kata mna janyuol nikech odu be nasepondo dalawa achaka gocho ne nang'o ipondo idhi nindo oko nikech no ken dhi nindo nwadhi mana den mana gimoro nawuok gimoro saa 5 nadhi dong ne mana ngadhi no taduogo nikech en gima napondo aduogo to koro ni dok nade dala ka miyo ni nosechulo fare mani biro go nochako miyi midok go chako miya madok go ato iwacho ni e kinde manuloso gi ng'ano bigeni kochopo nyaka okang' makoro isewuok ikawo kata nyabagni moro matin iwuok Migori idho gari bichopo Kisumu to iwacho ni ng'ani nusebedo ka uloso gode mbui pono ni ing'eyo tabia mar ng'ate yo machalo nade kuchat kode yor mbui biwach ni an koro ng'ano nikech adiera mar mondo mi iwuogi iket geno kuom ng'ato kata trust ng'ato ni dhi romo kode nyaka bed ni sesome kata gin ang'o mung'eyo kapok udonjo e gik makamago an yani ng'ani ne azinen ng'ama nigi time na ng'ini nyako bero ng'ama mi attention koro kan kesido ng'ama mi attention masaka sa odwa ni wuo kodi ng'ato wuo kodi nyaka so chiko tieno knindi ado ng'ano nigi time ni koro attention mano miya no manana no ni ng'ani ni serious koda paka ido ng'ama chalo kama wuoyo gocho na chakru kinyonya wuoyo chakru kinyako dhiambo ka onge gimotime na wuoyo koda ko ido time nikech otimo part time job ir baba ko ido time masa ma customer onge okaw simu gocho koro ne tich be wuondi di engineer nyaka lakini yani ne japuonjre lakini koro babagi manager engineer koro nokonyo ga mama babagi samonge classes koro yani noketa machiegni ambe nakete machiegni koro an gi chunya nachako acha ni wang'ni ayudo boyfriend mane akwa dendoge aya ibro bedo kinyiso ka pono ni nisetemo ko miwacho ni koro we atemi kata mna mbui oko ka neno ka pa oko ka okrach tifina butiek no mare gimomene no yudo ka jal mabende no romo godo ni yudo nade ni fwenyo nade ni entiere gi familia dongi ng'eyo kaka iskise keto ng'ato machiegni ng'ato chako bedo open nie but an kaka nonyisa ni no like an no bedo open nonyisa ni ne entie gi dhako but ne giwere arus ne gitimo lakini ne giwere iyo kaka giwacho ga Watan kaka nadogo awacho ni it's okay jatimbre divorcing nitiere aya ka ling matin don koro ing'eni harakati mobiro Kenya kanyise ni abini airport kiki bine airport koro ing'eni kanyo kuma chako bedo gi suspicions mang'eny koro cheni ang'ani nyaka ng'e kuma ae koro nikech nonyisa kuma ae achako timo investigations gani wang'i ane ni ng'ani akanye koro kaduogo anga winjo ni bang'e ni ente gi nyaka chele ndoa to oko bente gi nyathi mawuoyi koro wacho ni ma ok ber nikech but either way anonyisa ni ente gi nyathi achiel but bang'e achako winjo ni ente gi nyithindo ariyo ng'eni koro mano suspicions chako biro iye asing'eni kaka nasechako bedo apart na chalo ka gima odwaro ni wa fix things to bang'e achako adhi a consult with my friend mind therapist to nonyisa ni consulting na mami inego nyiri oko kae nikech nyalo dhi ni ng'ani dwaro wuo to kosedhi do ng'eni ni dhi ni wuoyo ni udhi fix things ka gik bang'e to ng'ani loro dot
to negi e kanyo nikech kitamori dok ire to pod obro negi anega to onge gimi bro timo koro mage science mano tima abet aweri gi ng'ani to kendo awera gi Hera meg Mbui pok atemo kendo to luore nikech be nantie ga gosiep na moro lakini en to mare to nong'ad ga thunde like nong'ad thunde te nikech osiepne mar online ni nen ng'ama ya loka lakini nen mzungu yani koro ka gi chat ten oro ne picha achiel kende yani nyako ni oro ne pichni oro ne commentiere everything to ng'ani oro ne picha di picha achiel emo nuoyo oro pile ka pile kokwaye picha pile. Yani Facebook ne picha achiel ne mantiere Facebook kara nyese ni are you sure with this ni yes ng'ani aero ng'ani ng'ama fluent yani oro ne ga pesa pile you know wacho ni it's okay if you're happy I'm happy koni ng'ani with time to nyisa ni ng'ani osebiro Kenya odwa dhi giro mistake mane nyako ni otimo no dhi hotel to register gi documents ke to ng'ani oro ne pesa monyise ni dongi change yani nko se ni dongi change en happy wadhi register gi wa book hotel kodi ng'ani ko se book hotel nyako ni otimo gimoro amora gi documents ge hotel kanyo CCTV bingeni jogi osefwenyo gidhi ka girwako hood don koro gidhi hotel koro ka gidhi hotel nyako ni koro dongi ka gisedonje room nyako ni ochako go namba konyisani ati fina kaka nwadonje room kanyo ng'ani ng'eni koro kwa chako have fun tingeni twe kitanda ka kingeni fun go koro kare ni twe kitanda titwe kamano ko kidwa chak ng'abi then in mioro na picha gi kaendi tingeni na nyero gosiepe na nyoka kifuo chako ng'adi nyoka kifuo kamano kaka no ng'ade thode tingeni gima no konyo nyako ni gol koso osaro like giwembe koro ng'ado mathindo ni koro ng'eni ne gima no konye neni hotel no nen it's a high class hotel nikech no orne pesa mang'eny kasi ng'eni high class hotel en kumi yweyo pile kasi ng'eni kidhi ywe oyud color room koro kitemo ni duong'o room nikech sabe osekadho monego giwuogi koyaw room to oyud ka nyako no onido kanyo bleed lakini gima no konye ni ng'ano no koinye ahinya kasto jogo no biro yaw room gokinyi to no yudo bwana ni nosewuok osedhi koro kitemo fuati documents ge mantie reception gimora amora ne ok nyal yud ndach ng'at moro no ok nyal yudi mano gima lit ahinya joma nyiri onego bed ni bedo motang' koro Sharon kaluwore ne en sigana malit ahinya koro since there ambe kama ne kaka natanga na wacho ni ng'ama dwa nena obi odwa mondi nikech ng'eni ka ng'ato dwa timo ni gima rach kosewinjo ni odu obro ng'eni kanyo jothuru ntiere moko be wigi bo kuot bo wacho ni akacha to koro kanyal dhiye to gino bende ponono nyalo mana jiwo joma nyiri pono kiromo gi ng'ano mikia afadhali urom kata kuma ji ng'enye urom kata pak mo Akiani no yudo thieth ingene no yudo thieth entiere nyaka kawuono no yudo thieth kendo she's married now she's having 2 kids aparo ni wana omakodho mane kanena mana kaka Brenda juolo wangi Brenda juolo wangi kanyo na bende pok otieko nwa sigande akeni sani bende isetemo kendo Hera mar Mbui koso mari norumo nade mano to dorumo kamano kaka nase bloke but owacho ni ok ohero wazungu koro awinjo reason mare ambe na bedo gi time marach gi jarating mana same tinda koro ng'ani nwarado godo ing'eni koro ing'eni en ng'ama ni Kenya imbe in Kenya koro it's like you feel one machiegni wanyalo romo anytime koro wawuoyo gi ng'ani modhi then at some point obukore abukani do you know anyone who needs a job then sechego ing'eni ine kachacha onge gimitimo then you're like yes I know onyisani okay kiyude to ng'ise mondo oorna details ge bla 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 tawacho ni sawa don koro ing'eni nokia nyinga maradier ang'eya nying matiyo gode tinda kachacha koro aoro ne documents not mine but aoro ne mar ng'ato koro mamiye nyaka namba ng'ama chielo no nikech tich manong'isa no nokanyal timo ng'ama nyako be koro nikech nong'isa no dwaro specifically a lady mano bangi mane sewe kuma ni seweche mama chielo koro majarating koro odwaro omanyo ng'ama nyalo tiyo to en tich maber to nang'ise ni anto kanyal timo nikech aonge experience but ang'eyo ng'ato manyalo timo tijno koro amiye namba and everything koro kasemiyo ng'ani namba to gichako wuoyo gi nyakono of which nochalo gima en very legit
koro onyis nyako no or some documents, and then in the process it's like ngani ne dwaro some cash. Oko dwar pesa mang'eny, isiki oro ni like 1,000 2,000 kawuono loso ni ma ing'eni tijni wabroga dhi oko ior pesa ma kama oye nyaka ni nitere gimoro ma nitie document moro ma onego bed ni kawe county government of Nairobi to idware urgently, you only have a day to tijni kinyi yudo momi nyaka actually nyaka gi number ineno kaka number mag companies jakogi mane number magi gochoni godo and then more nyaka email yani wakora moko professional exactly gimora mora is very professional mineno ni my legit koro ngeni giwo gi nyako ni to nyako ni share koda onyisa everything mangisini okay just give it a try koro nyako ni oro pesa oro like around 10k mwachoni Brenda kama sechopeni it's a lot to kane katijini ngani dwaro ni amany visa 10 visa I don't know nongiseni onyalo cost around 12,500 koro nyiseni the only thing that is remaining en mar visa ni to ido kanya koni oseoro 10k koro gimodong en mana mar visa ni tangiseni okay what do you think should you give it a try ka in gi pesa na ama though anto okane ka okochuno nikech pesa mose ka okuomi is enough to anbe okange maber na beda kode Frank bangiseni okange maber en mana ngamwarado goe internet bla bla ongisi nyaka no ngama nyalo loso ni izo ma good conduct on the spot to work instantly to kendo oro ne nyaka document mineno ni hii nayo inakaa hiyo good conduct but yenye ukiangalia kwa list unapata hauko hapo ukienda kuangalia hii citizen yudo ka in kanyo ionge but good conduct to ingo koro nochopo point ma koro onyisa nyako ni mondo mi yud tijni dwarore ni mondo warom kodi lakini kikingisi your friend mano refer about it then nyako ni onyisa ni ento oluor but onyalo give it a try adwani mag parono gi kanyo matin Brenda chenro ni mar mbakoro winjo nyaka gik matimore kor gwenge mapacho ka gi thuolo ni mano ogai maduon bura mar Wiper Kalonzo Musyoka loso ka bende oriwore kanyakla kod okinde pacho kae ka gibago ng'anyo mamuol ka gikwedo kaka jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka seyo joyal buche pacho ka onjane monde. You are the custodian of my property. Silence. So now Professor Sihanya will lead all the advocates in taking our oaths. So I want to just reaffirming our oath. But before we do that, we have a statement from the East African Law Society, which will be read by the Vice President of the East African Law Society, and then thereafter we will just reaffirm the oath. Members of the press, allow me, this is a statement by the East African Law Society. I'm going to read it on behalf of our president, Dr. Fawz Twaib. My name is Ramadan Abubakar, and I'm the vice president. To all media houses, in recent weeks, we have witnessed an escalation of attacks on Kenya's judiciary through utterances by various leaders, including the President of the Republic of Kenya, His Excellency Dr. William Ruto. These concerning utterances erode judicial integrity and independence and paint as evil those who legally use courts to challenge government excesses. The East Africa Law Society is deeply concerned about these persistent attacks, which also violate the principle of separation of powers and judicial independence as enshrined in the Kenya's constitution, as well as in various international instruments, including the United Nations Basic Principles on the Independence of the Judiciary, the Bangalore Principles of Judicial Conduct, the Universal Declaration of Human Rights, the African Charter, and the Commonwealth Principles of the three arms of government. We joined the Law Society of Kenya, the Judicial Service Commission, and the Kenyan people in condemning the attacks and urge government officials to refrain from antagonizing the operations of the judiciary with the cornerstone, which is the cornerstone of any just society. The attacks also have the unintended consequence of eroding confidence in the judicial system. It is our assertion that the rule of law is essential for the progress
and prosperity of any constitutional democracy, Kenya included. Where grievances are raised against any official in the judicial system, we urge that the same be addressed fairly, procedurally, and within the existing legal frameworks. In solidarity with our sister bar, the Law Society of Kenya, we urge all our members from Kenya to participate in the peaceful protest organized by the society. We shall, as a regional bar, continue to champion and defend the rule of law. Human rights, good governance, accountability, and independence of the judiciary in Kenya and across the East African region. Signed by the President of the East Africa Law Society. Thank you. I think we also... We repeat after you. Okay. Good morning once again. My name, as you are so told, Ben Sihanya. I'm an advocate and con law professor. So I'll read step by step and you follow after me. Raise your right hand. I, then your name. I. Then your name. Your name. Just a second. Let me start. I, then you say your name. I. Nyakwara Mugiajong mago kinde mapacho kae mabende koro riwore kanyakla mar ng'anyo kagikwedo seyo ma jatend piny Kenya osebedo ka seyo godo joyal bura e pacho kae kagiwacho ni mano nyalo chocho chenro mar yudo ratiro e pacho kae. Ng'anyo makamago bende obagi e counties mopogore opogore, mano moriwo nyaka county ma Siaya. Kamo kinde mantiere Siaya bende kawuono biro bedo kaging'anyo kagiloso gi duol achiel kagikwedo weche makamago. Chenro makamano pod wabiro bedo kwamenyo ni achiel kachiel kawadhi mbele kod chenro marwa okinyi makawuono. Kata kamano Sharon pod wantiere twak yemi. Twak pod yemi to gimomiyo ni wabedo kata mna gi twak makama. Sigana tok rach winjo, sigana ber nikech kowuok kuom sigana eka wan bende wanyalo bedo iwacho ni gi lessons gi dho ngere wanyalo bedo gi puonjruok makare. Brenda, to kiteke sigandi kasto wadhi nyime. Wachni nokodhi mabor ahinya nikech koro osenyiso nyako ni onego obed ni en kod visa. Koro nyako ni get back to me nikech ng'ani ong'ise ni kik onyisa gimoro amora mawacho kode. To an ema namiyo ging'ere gi ng'ani. Koro ambe achako penjo ng'ani gik monyiso ng'ani gi be gin adier. Then koro anto onyisa gimopogore ni en onge pesa moro amora mosekwayo nyako ni, gik ma nyako no nyisa en mong'eyo kamoa e godo. To at that time yudo ka like around over 11,000 mar nyako ni osega oro ne ng'ani kiloso ne gik matindo tindo to inaenda tu hivyo. Koro mana ngiso nyako no ni kama koro chopeni anto koro alogo, the decision is yours. Koro mangiso ng'ani ni nikech koro weche opogore okane ka wanyalo dhi mbele kodi nikech after all gima koro noriwo wa kode at that time ne na wach mar manyo ne nyakoni miyo nyakoni tijno nikech it's like the main goal mane odwaro en ose achieve mar manyo pesa to it's like gini notimo ne ji mang'eny nikech ne en gi two of my numbers. Koro ka aseng'ise ni anawera gi wachno no texta gi namba na mokwongo kasto duogo gi the same message o texta e namba na machielo with the same message, the same person is needed and everything. Tinda on to namba ni madiere niketo e Tinda. Don kusechako wuoyo then ichiwo namba. Imiye namba. Koro namiye namba mokwongo kasto kana neno ni gik moko ok dhi maber ahinya aduga text gi namba machielo no. To koro oro na the same message ni dwaro the same person mawacho ni there is something that is going on which is very fishy. To gikanye mnangiso nyako ni she should just leave it alone. Exactly. Tigeni nokonye Joyce. Nokonye gino mabe wanyalo jiwo godo ji. Ng'ato kamanyo tich Sharon onge tich moro ma ng'ato ng'isi ne chol pesa makama e kami tich kimanyo thothne pacho kae wang'eni jogo makwai pesa ginyalo bedo jogo ma jomaundu kata jogo makwalo machano kwali omiyo kata kimanyo tich tibedo ng'at ma ponono riekore matin kiwinjo nyaka ng'ato kwai pesa to mano red flag nona ne monde. To gimomiyo ni wabedo kata mna gi twak makama sigana to wasewinjo to bede ber ni iwacho ga ni samoro once is a what? Iwacho gani once is a mistake. Once is a mistake, twice Beluo bende samoro bende kiko. Once is a mistake, twice is a lesson, donge? Koro bende amor ni rowere ma bende yudo thuolo mar nyiso siganda ge
osenyisowa lessons kata mana puonjruok ma bende ne giyudo. To nyaka waram ga jong maneno abin ang'e ni nitiere kod sigana mathoth. Ginore ma bende nomiyo wabedo kata mana gi sigana makama twak makama Joyce en kotenre kod sigana manotimre juma mokalo. Manyaka sani nitiere doho makeni un bende ne yudo thuolo mar winjo jal moro ma bende iseyo gi nek mano mar nyadendi moro mana giromo godo e mbui. Ringre mare ne yudi mana Airbnb kotho. Nyaka sani sigana makata mana kes makamano nitiere e doho. Emomiyo ni puonj makama ber kwachwalo. Awadhi ane korka korijo ni wacho ni e mbui kacha inyiso wa ni ina iseromo gi ng'ama wuoyi ma en osiko kuoyi ma pesa to bang'e kigocho ne to kodwa mako nikech en jago ma wuoyi. Ponono ang'o mane oori mar mondo mi koro idhi e mbui kacha imany hera kata ang'o ma ponono sundo joma rawere mar mondo mi omany hera e mbui. Nikech kwatiyo kata kod ranyisi nitiere mbalariany. Wang'ene mbalariany kacha nitiere nyidendi mathoth ma bende gisomo gitimo courses mopogore opogore ma ponono kimanyo kata maber tinyalo yudo kata size ni moro munyalo loso godo gik moko bodage yo makare kata kamano. Ang'o ma dhiro rowere mar mondo mi omany hera e mbui? Gima dhiro rowere hera mar mbui en peer pressure mano mokwongo. Indo ka rowere like e sikul ibiro winjo ka nyathi sikul koni an ok anya date ng'ama an gi university achiel. Ok anya date ng'ama an go machiegni. Koro ido ka ng'ama en go machiegni cha beto ng'eyo ma kotemogo to at least onya bet in the safer hand. Koro peer pressure no ema inyo jini kech nyocha winjo ka jiranda moro wacho ni nyar ng'ane cha nyaka nyicha yudo jaman tindo sungore amba dwa dhi manyo ne ng'ato Saudi Arabia. Koro penyi ito ng'ami dwa dhi manyo Saudi Arabia ne dwa dhi manye nang'o ema koro an owuok to dhi e mbui to kodhi e mbui koni kata tinda no to romo gi ng'ato to kuondgo gima ng'eyo ni cartels ema nitiere. Ng'ama serious gi life ok apane dhi bet kanyo gi cartels ema odhuro kanyo ng'ama nigi hera mar ukweli madwa iko dak ok apane ni kanyo sani giromo nade mago ng'ami ng'eri ko mise investigate like and kaka an advice manyamiyo ji sani dakare primary school secondary koro in university samoro katitiyo ng'ato ming'e ni inya bet go nitie joma ni kate DM ni ming'e ni in go maber ming'e in and out ing'e jonyuolgi ok inya timo negi marach to rach joma nyire ni an koro adwa bwogo ng'ane gi joma nyien GPM GPM koro piem na mosemiyo nyithindo hinyore miyudo ka ji oyudo cartels to cartels go kaka story manyicha yudo mar waucha king'iyo ng'acha iyudo ka ng'acha nodak e life maber king'iyo cartels manyicha gin go ng'acha riembo mana Mercedes Benz geche madongo dongo koro mana life manyire dwaro sani makoro iromo kod odiochieng' achiel to in odiochieng' achiel no osepango gimoro amora ni ng'acha nigi pesa oseoro na 100,000 koro peer pressure ema negowa koro peer pressure ka waketo piny to wanya konyore wamany joma nie network wa joma wang'eyo in and out ma wan go machiegni manya investigate wan lecturer moro konwa ni anta bedu na nyadeti kata classmate maneno pile mang'e in and out to kadhi ne ng'ato oko donc classmate ge mesi wacho no gin level gi ho gin class gi koro mane makoro dhi nyima koro idhi yudo ng'ama class to ng'ama class yoko kucha en cartel nikech wan joma jugoyi kan waseneno nyako ni ok dwaro e yo makama ana dhi temo gi yo machielo mar wuonde kanyo man miriambo an bire ikete life moro moneni mane life ma joningo bede to bang' mano kare ni wuonde to miriambo ng'ere mana ka gimarach osetimore kaka mar waucha nano gima otimore cha miriambo ng'ere tok mano kara oyudo ka en gi ng'ama rach mosebedo ka nego ji koro advice manyamiyogi riere uru tir gi hera sani ok ochuno ni nyaka iher ng'ato nikech wach pesa kata wach ang'o ng'ama bor peer pressure kik ng'ato ketie hard work tich mitiyo matek itiyo kendi ng'ato achiel ti matek kendi ki in hera mar mbui ni were ur kode ok okony en gi disadvantage advantage to en go mana for information for example in jahera ni Mombasa in Nairobi communicate ing'e kaka lwasi chalo Mombasa koth chwe koso chieng're koro nyakony mano to ng'ama nyisero mogo ming'eyo koro communication to ber go koro online koni samoro ng'ama ing'eyo samoro tich oemo pogo lakini ung'eyo lakini mar mapok iromo gi ng'ato cha itere wi nudhu romo gi ng'ato kinyathi manyako ting'e kado osiepne dhigo kendo ji ailago kikone na biro gi friend na odhi tamore idhi winjo kiwinjo ka ng'ato pushi ni abiro go osiepna moro an go ka to tamore ni kiki bi nadwa ni bi kendi mano chiji
wan joma chuo wang'eyo kikono nyako no bi kende to biro gi ng'ato imbi winjo karachni mano samoro ne seiko plandi moro koro in ng'ama nyako koso pesa mionge go samoro pesa emio giwacho ni pesa ema gionge go samoro lakini en ga plan moro ema gin go ga ok en kata wach pesa no osechoro picha moro ponono magalagale e pache te koro idhi wuoyo plan picha ni e pache kanyo ne en go koro idwa wuoyo plan mako winjo ni ting'o osiepni ting' nyaminu romo gi ng'ani kata ka osiep timoro udhu rom gi ng'ani hotel mokwongo to romo matinde ma idwa romo gi ng'ato one day you spend the whole night with him to kok uromo odiochieng' mokwongo mano gima nyithindo manyiri oningo we kata one day iseromo gi ng'ato kaka nyadendi koro kaka nik mar nyadendi mabende notimre iseromo godo yudo yugi I was surprised ni nyadendi cha noromo gi ng'acha for the first time to first time no jogo nosebook nyaka ya BNB gise book ma gise test nyaka aid to ng'ani kokiromo go odiochieng' mokwongo ne en gino malit ahinya to gi kailago osetimore mang'eny nitiere mopondo mosetimore ma ji otonya matin I know the story moro otimore like Ngara iya in Nairobi ti nyako moro mabe ni jokinege that time no ogonwa sime okonwa ni an kumaracho no doko ni wang'e kuma ne intie wadhi wayude lwet jomaricho ka jogo nosekete ni nyanege sa asaya koro ji mang'eny to kalo mar waucha gimano miyo otrend ahinya nikech koro en mare notimore ma gicha nokawo ngimane to nitiere mopondo kuma nyiri time iluongo ni narrow escape chon ka nindiko composition primary winja narrow escape joma osekale narrow escape no ng'eny kata ng'ani osekonwa story ka wendi ka jo narrow escape go be ng'eny koro gima wanya avoid go gini en wach you date ng'ami ng'eyo maber miseromo kikirik ni dating nikech peer pressure mar pesa kata koso pesa paro kanyo makare ahinya ting'eni stoch wahuma bende osenindo nyadendi mabende koro isenindo negi omiyo kata mana nyidendi mathoth nowuok mosegwara ng'utgi mabende kaka TV mar Ramogi wasekelo chenro makamano ang'eni Brighton pok olos ahinya en achiel kuom rawera mabende nitiere ka mabende wacho ni en weche mag mbui gi pok otemo wacho ni kanyo en odwa mana manya ching inyisa gimomiyo ni podi nikech ing'eni rowere wantiere e mbui mopogore opogore mbui kata ka wan iseyawo ji timo gik mopogore opogore e mbui nang'o ni in pok ikawo okang' ma kamano ok ni pok akawo okang' adieri matin e mbui miriambo ng'eny to kaka osiepne osewacho ni cartels ng'eny kanyo koro hera mar mbui nitie weche ma nyaka wang'i kendo nyaka wabed kin kidhi manyere mbui nitie concerns ma kata kapok uchopo okang' mar romo gi ng'atono to nyaka bed ni nitie weche moko musewuoye matiyo okang' musechope first of all anya wacho ni kapok uromo gi ng'ato nyaka bed ni usewuoyo e okang' moro malach onge rokni ok inya romo gi ng'ato online kawuono to usepango ni romo kiny nyaka take time kuwuoyo ing'e interest mar ng'ani chalo nade ang'o mohero pache ni kanye nikech kata kaka ng'ane wacho ni noyudo muislam to en e din machielo cha koro kar din kanyo ka winjruok nok odhi obedo maber koro kiromo gi ng'ato online nikech en ng'ama ikia ng'ama pok iromogo interest nyaka match kapok uromo iwinj ng'ani eto pache ni kanyo hera ang'o mohero timo kasto time be time online nikech uonge kanyakla nyaka bed ni uwuoyo more frequently mondo iget time mondo ing'e pach ng'ano ing'e gik mohero gimodwaro gimo expect goals ma en go kasto also about profile nikech tiji mang'eny riambo ng'ato post picha kanyo profile kizoom ineno jadendi majaber chieng' mokupango romo to ng'achiel emochako apia I know of a friend mara campus kachacha ne giwewa gi nyadendi maber magipango romo koro chieng' romo nobedo disappointed nikech picha mane osebedo kong'iyo kachacha ok en ng'ama no apia kanyo koro profile nyaka imbi ibed ng'ama ohero gather information ok irikni kineno ka ng'ato post picha ok inyalo go ni profile en achiel kikwaye picha to osiko makoro ni picha achiel nyaka you must have samples mek picha gego pichni ng'a opost picha ma be en adier inone imbe kata ka video call no
ng'ato ok nyal wuondi ni oluoro video call. Ng'ama oluoro video call karo timo ang'o online koluoro video call. Video call no be nyaka if it's possible kineno ni mano nyakonyi we gera dieri inya nene ni kare ma ng'ama wuoyogo. Kasto now about kakoro se plan uda romo ok unya plan ni kawuono romo for the first time to say the book a secret place ne mudhi nenore. It's advisable ni kuda romo gi ng'ato for the first time urom kama open in an open place nikech en first meeting pok uromoga ikia pok ing'e ng'ani maber nikech ing'e ni kibedo gi ng'ato aching' kama at least unya wuoyi ine ka timbe ne kaka obed. Koro it's advisable ni kiromo gi ng'ato for the first time romuru kama open in an open place. Kama open nyalo bedo kaka kanye Brighton. Okay, town kae we have gardens. If you book a garden ama just easy to restaurants open place outside iyudo ka jomoko be nitie mobook kanyo. Jok mobiro gi nyidendigi kata familia umeon ma e table moro kanyo uwuoyo. Ok ochuno nyaka udhi book hotel room moro ma secret ma ka gimoro marach otimore kata ji dhi mang'e ka gino osetimore. Koro it's advisable and it's for your own safety. Nikech ing'e ni online kuromo gima maten time mukawo to build that trust. To build that trust mondo ing'e interest ng'ani mondo ing'e kata ka ng'ano be serious kata ok en serious. Kasto ma to apply both to joma nyiri gi joma dichuo. Ing'e ni ok inya blame ng'ato nikech ji te bok prefer wuotho kata dhi manyo ni koro dhi manyo nyako koko yudi. Nitie jok ma shy in person oluor aluora ni chomo nyako tir nodhi wuoyo kode nodware mano oluor. Koro ing'e ni o prefer online. Ing'eyo ng'ato ma chatting ka obere ma oro messages ma to koro in person oluor ma ni koro diwa gi nyako cha kanyo onge. Koro ing'e ni online platform osekonyo jok moko ok ni kite rach kata ni timbene richo oluor aluora. Koro ing'e ni online ka oyudo time mar express himself and kodhi korka pesa. Ing'e ni ng'ama serious ng'ama ng'e ni serious mamanyo hera mar adiere e online dating ka ok inya kaso wadi wach pesa ni useng'eru matin tisechako kwayo pesa. Mani ing'e ni kata ko ng'acha ng'iyo kang' machielo onye ni ka manya bedo cartels ma ng'ani wuoye ka ng'ani nya tiyo koda kata kwa pango romo aoro ni fair nikech ing'e ni ok en gima rach ni samoro inya jolo nyawadu ero ne fair mondo rom but intentions e king'iyo ni the rate mokwaye pesa no samoro nya bire pachi ni ng'ani to chalo jamriembo chalo cartel. Koro ing'e ni kanyo trust no dhi ka gima lal. Paro maliwa ahinya mabeni medo chwalo Joyce kinde mabende rowere gi loso gimoro bire pacha nang' meni wan kaka nyidendni kata mna joma nyiri wan vulnerable wan ema kinde ka kinde neno ka cases mathoth mabende lando obedo weche mag hera mag mbui weche mag hera moko dhi yo makare wan ema nyaka yud ka kwan magwa nitiere malang'o mok timre. Anyalo bedo ni ponono akia ni en gombo mang'eny ma nyithindo manyiri nitiere godo gi sani kalu ni ponono neno ni e mbui kacha nyalo romo gi ng'ato ma ni ponono lwete mor koro romo kode to nyalo konye e yore mopogore opogore. Kata kamano nyaka sani koro ji nyaka beda kicha kapok iromo gi ng'ato ikia pach ng'ato e yo makare ibedo motagi kurom kuonde ma opondo. Keri in be pok iloso anno ka thuolo marwa bende dhi piyo ahinya kabisa. Twak chiegni mana rumo twak to iye mit. Sari yore kamba kabe mit. Keri ini wacho ni e mbui kacha ino kine ni mbui en gima ber kaluo ni wacho ni dong ing'e ni ng'acha wuondi to in bende koro nyaki wuonde kode to kata kamano wang'e ni nitiere jomoko madhi kacha ka gintiere kod genuine intentions matende ni en odhi kacha ni ponono en omenyo mar adiera ponono ni nyalo bedo ni wuondo ng'ato to en kara iwito mana happy mar yudo ng'etni moro ma ponono ni nyalo yude yo makare. Kata kamano ere kaka ji nyalo neno ni mbui kinde mabiro mbele otigo de yo makare mar mondo mi obed kata sites mopogore opogore ma ji manyore ma ji manyo hera mar mondo mi weche mag miriambo orum. Erokamano ahinya. Ng'eni kadok chien matin e mbui ka amba aseyude hera mar adieri yudo hera mar adiera mwabedo gi ng'ani gi nyani igni madhi adek
lakini kuom wechegi nwa weche ji apogrega. Koro kaka noromo kode anya wacho ni hapa ne ber nikech nanene e mbui to kuom hawi maber chiemo aloka wacho na lok kanisa wadhi e kanisa moro ni along Thika Road. Tanno ka nyako yudo ngima ne mbui cha. To kora nene ka. Wacho ni koro onge kata meaning mar di woko de mbui kendo machielo wawa bire ka nikech en ka anene ka. Ma kamane kaka nwang'ere ma nwaloso wechego. Koro kanya wacho ni hera mar mbui rach. Lakini gimoro achiel nitie manyaka wang'e. Ji bire mbui ku to seek revenge. Moso on ladies gi nikech inya yudo ka wuoyi moro ng'enye yawuoyi ma jatiyo gi pesa gi. Yudo ka I invest in this lady ye wich ko dwaro minyiewo gi nyiewne wie isuko ne inyiewne law mono dwaro. Kaso nyako ni ubero kod igni moko 2 to dhi oweyi. Yudo ka kare okin kendie ma in kode un kode gi Brian to gi June. Ninja kit mwandu. In sukwich. Brian ja children. Ngat machielo ja nyiew lewni. Koro magi mamiyo ji seche moko ng'ato kaka an inyalo amua ni wadonje online ka ma nyako moro nyar ng'atu nyarwegi. Amba tim ne gim no tim na cha. Makori timo ne ng'ama innocent makori chulo kuor. Ichulo kuome nikech koro in gim no setim ni cha. Koro gima kelo sana nyiri hinyore ni en hero mar material things. Ngeni nyako nyalo bedo ni sani en ot kachacha. Wiyo jany to kong'iyo Sharon to ka Sharon ne wiyo suko wiye. Sharon ler. To gombo ni ambe ka yude ng'ato maketa maler kama. To kiani Sharon maybe tiyo tije emomiyo bedo maler kamano. Kar mondo miyo somo ma tije eno dhi manyo ng'ato mabro konye e miye pesa. Of course anya bedo ni gi pesa mo matin. Ibiro mokwongo ami single mo 20. Ibiro mari ami single mo 10. Isenge ni kwa ni gi pesa. To maybe service asise kata gine biche ka bed gi single 50 masimi 1000 simi 20. Kodo ma 20 dongo ni atimu ni go anyali. Abodhi abuko ot moro akawi kaso yini ng'ama nyako ere kaka iromo gi ng'ato dichiemo mokwongo to dhi e ot joma nyiri otende ng'eny Nairobi ka ma ji chiemo to ji obede kamo yawore mang'eny ndi dak irom gi ng'ani kai nitie gimoro achiel ma bwa nyisaga to onyisaga ni Franco nyathina ot mokichul kikidhiye ni nyako luonga ni Franco biye oda ni atedo bi ichiemo wanindku ero koro wase chiemo itedo wanindo alonyo longa an gi sirwacha moro kamoro dongi kaso wuonod ni duongo to tigo betie lwete okachacha to dhot en achiel mawuok ng'ani negi dongi nikech nyako yaw ne wuonot ng'ani ema chulo odni koro kaka in nyako imbe kik idhi e ot mapok ibede dhako egimanya nyisi mapoko kendie to kochuno ni nyaka idhiye nyis ng'ano owuogi urome hotel. Dongo tende ge mineno kara mna ya BNB ben mani. Ang'o minya kudhi buk mana rum da kulo uromo kanyo tu chiem tu uwo uwachi weche utu dhi kumudhiye. Ino nyako iwacho gani babu attack mistake money remove sex from a relationship and many people will have nothing to offer. Udhi book Airbnb ni for you people who have which sex gi. Tango miyo the moment you remove that sex from a relationship what will this man offer? What will this lady offer? Sharona nyisini ladies gi nigi pesa okoka. Yude nyako mweri mo neka nyako nyoni woche masingel fapar. Yude nyako mweri mo neka nyako twangu ni koti masingel fabich. Magi ang'eyo okuchuno ya wadichwe manyaka tigi pesa ne lakini nikech koro ji ok many hera, ji manyo pesa, ji manyo geche mabeyo, German machines. Ema yudo ka nyako koro odhir ng'ani nikech ng'ani osemia singel fapar. Onya mia milion 2 nyiewo go German machine. Karibu German machine ogo kuto ji diworo kaka ang'ama lich. Iwinjo. Koro ot moko chul kaka ng'ama wuoyi, ano kanyal dhi ot moko chul. Adhi nango. Ichakul munga ot no nango, abiro nango makaso angi la wagi beti raburu tieno. Arigo ka chomo kune. Iwinjo. Koro ime nyako ot mapoko kendie ni. Wadhiye. Bet kaka usiepo mwacho kania rom kode od minwa. Iwinjo sama moni ma friend na obiro inya wude gani ma ngawaso mogo biro lima. Iwinje pach ng'ani. Mondo avoiding weche mang'eny iyudo ka nyako nikech gin mevane bo gin magi hinyore. Nyako ng'ama soft ma kose pami dichiel winyori kanyo ose hinyi. Iyudo ka tho ng'eny kuom nyiri molo kuom chuo. Iwinjo. Mo sana be chuo nyiri ma tho ahinya okoku be iyudo ka hinyore nikech hera mag mbui gi. Uromo gi ng'ato ikiae ikeni ngani seek revenge odwa love inise iye ibook room number di abiro idhika kidika kang'at idhi omo what idhi tima ng'o mokwongo itero rimondo yani ichal ng'ama tiyo tich
ma kaw sadaka ma tere kanisa tingeni pasan to gima yalongi yani atedni manjakni makindi ko dogini muony ai mano kwani ngani omi yango mo miti mone magite iwacho kanyo makare nyashara na keni wasoma nemo kuom ote kendo majoneno magwa chwalonwa nikech ote bende thoth ahinya jogo maneno wa Mbui achiel kachiel bende ber ka kinde duto wakao pachgi mondo kik gineni waweyo gi chien. Ote mokwongo kanyo Jono Koth Jakano wuod Nyodenya watching live from Nairobi. Anweche Hera mag Mbui otamo wanga ojende masani mano ote mano asesomo sero nyaka nyimine gi Mbui nikech gitiyo gi nyinge mopogore kachiel gi sura gi bende olokore awuoro pinywa. Ote machielo Steven Oginga Governor iwacho ni winjo twak e yo makare kintiere Sir George Sherry Electrical Serodi Kopany Homa Bay. Iwacho ni hera mar Mbui en scam. Jiserore mahere machal were ka ji okoromo. Sometimes bende inyalo romo gi ng'ato mane ok expect. Tabia bende samoro ikia kata ni en jangili koso. Evans Obiere bende wacho ni ber mondo imany nyako gi dhogi moloyo Mbui. Governor Juma iwacho ni hera mar Facebook ber but take time mar ng'eyo ng'ato mondi then kik urom e private places mano kende. Ote machielo kanyo nying no tek ahinya wacho kanyo ni Jacob mar Migori an manyo hera e Mbui mora kabisa okane rachne kata matin nikech it makes my work easier, it kills boredom and much fun. Mago paro mopogore kanyo. Aparo na ka mogik nikech wadongi matin dakika par mondo atiek twak. Mary Jack kintiere fedha iwacho ni jowe hera mag Mbui nikech oketo joma ng'eny e andaki joma hundu mang'eny sani ema manyo johera gi e Mbui nyiro bed motang' ahinya e weche makamago. Dong mane na dir na kalure gi kes mantiere doho gi sani nikech jago manyi iriwe ni en gi Range Rover to kar German machine mabende na wacho kacha to kar en mana mokwa. In mogeti paro to ng'eny ahinya ni wadong mana gi dakika 5 kende to waloro twak mar okinyi makawuono dakika 5 gi angwa poge makare mar mondo mi waduto walosi ka waloro twak mar odiochieng' makawuono mana wachumo gika ka waloro twak mar okinyi makawuono wachak kodi kendo in wende kachiel kod jipu minyalo jiwo godo rowere kalure koda sigana misomiyowa bende nyaka sani isedok mar mondo mi many hera Mbui kacha koseni ting'o badi wacho ni gima naneno Kisumo okachaka doge. Gima naneno Kisumo okachaka doge lakini ok dang' awach ni hera mar Mbui ok rach nikech nitiere jok moko mang'eny mosekonyo modhi loka moloso ngimagi moloko ngima jonyuolgi kod hera mar Mbui. But gima nyaka ng'e ni sami dhi romo gi ng'ato tem ni nyise osiepni kata iketo live pin mari mar ng'atni machiegni mondo kata gimoro nya timore ni ng'ato nyang'e kuma idhiye. Koro gima nadwaro nyiso ji jok mambesena en ni wabed cautious gi hera mar Mbui. Ok en gima ber kendo ok en gima rach but onya hinyi ama onya losi. Mano manyawacho. Erokamano ahinya. Brighton wachni mogik watieko. Mana kaka nasewacho cha kibedo online dating ka success mar online dating nyaka nitie factors mi consider mondo we have the good part of it mano kaka advice my fellow youths nikech ok yudhe kende matiyo kode nyaka joma dongo koro mana kaka nawacho cha concerns manyaka bedi first of all kidhi e dating site nyaki make sure ni dating site no en authentic and legitimate matende ni nyako bed site man gi regulations and code of conduct ngeni sites kaka Facebook angeni ntiere extent mokinya kale in terms of information kore ngeni privacy mar ng'ato in terms of information bedo ga secure nikech ntie sites moko ma very strange ma inya share your information gi ng'ato to they'll misuse such information. Because it's very en gima ber mondo ibed keen kishare information kend kata kiyiero site media to go online dating. Kasto korka romo kanyo nawacho ni mondo normalize on your first meetups kidaro romo gi ng'ato mokwongo romuru kama open ma ji nitiere munya wuoye kama ji neno ok ni dhi uromo for the first time to dhi book room kamoro mopondo ma kata ng'ama nyang'eyo kotimni gima rach onge koro it's advisable
on your first meetups romuru kama open munya uwe mondo share your ideas kasto anyacheko kawacho ni online dating ka gima mata sana it's the seriousness and the legitimacy of both partners ngamuro mogoni and serious to what extent ngeni inyabe niro mogi ngato to karen katel kaka ngachane wachocha koro online dating ato anyacheko kawacho ni rach to nitiere but jomatio kode yo makare nikech tie jok modhi be manyo kacha ng'ama chel biro manyo jogi koyudore to ginyasha interest gi to ginyalo so gimoro out of online dating. Erokamana ahinya. John, wachni mogik mana mapiyo piyo wadhi kwa tieko. Advice manyamiyo ji mogik ni online dating ni kidhi e dating wang'iyo ni dating no ema dhi loko ngimani. Kik iket pachi ni ng'ama idhi date ema dhi loko ngimani. Lok ngimani kendi ng'ata achiel. Lok ngimani kaka in education one more ni education, career, employment, then relationship. Let us follow that order. For nikech janyuol ka janyuol dwaga ni nyathini o follow mano ka nyithi sikul. Apani ki follow that order to time ibiro donje hera cha koro ibiro yudo ka koro in machwa ma gik mosetimore ne jigo ok nya timore ni. Erokamano kamano. Erokamano ahinya. Tifina, wachni mogik. An gima nyalo wacho mogik ni Mbui oting'o joma opogore opogore. Kendo Sharon, wadwoki penjo moro mani penjo ni ang'o miyo nyiri ema nitiere situation machalo ma inego saka sagi. En niya, ang'o midhi time Mbui mane penjo minego ipenjri kendo kispenjori penjo ni ng'e ni ji te penjore penjo ni. Nikech sami dhi e Mbui in ing'e ni idwaro hera. Ting'e ni sani ng'e ni niya chuopegi gin dhano nikech gimbe giwinjo rem gimbe giwinjo lit. Kineno ka dichuo sikoro ni pesa saka saa ng'e ni embe otiyo kendo kine or ni pesa no otiyo ne pesa no kaso bang'e kichak idhi tame ng'e ni asira no samoro nyaidho. Koro ka in nyakoko kanyo yud pesa ni matin e lweti eka kata kidwaro bedo gi relationship e Mbui kata kanye ng'e ni intie gi pesa moro e ofuko ni mondo bang'e kata ka dichuo dwa timo ni gimoro ng'e ni en motimo ni gi herane ok ni ine midhi kwaye. Ng'e ni kwayo ni momiyo samoro wang'o ga iji ni ise kwaye pesa mang'eny kasto bang'e idwa weye. But ng'e ni ka en momiyi to onge kaka onyalo tami. Nyalo nyisi ni aya sawa kari nyalo timo ang'o inyalo dhi adhiya. Koro kwayo ma nyalo nyiso nyiri oko kanyo ni bed gi pesa ni moro matin mondo kata kidonje Mbui idonjo kimanyo hera mar adier. To chope be anyalo wacho negi niya ni asira giwe asira mang'eny kasto oro pesa mago yuma giwe nikech une mudwaro gigi kendu kasto nek en rach. Yeah. Erokamano ahinya. Brenda, mana mapiyo piyo. An gi wachna mogik manyalo wacho en ni wach mar online dating kuom adier en gima ber to en gima rach. To in kaka nyathi manyako ayudore ni most of the time wan bedo victims. Koro in nyathi manyako weri gi peer pressure mar ineno nyawadu nigi gini in bende idware. To sheka gimari in kaka nyathi manyako ng'e ni mae e gima dware kit ngimana to mae e gima bende ikwongi ng'iyo idua background check of yourself ing'e ni dalawa kamae en kama chalo kamae to katimo gima kamae ing'e ni sama iseyudori kama rach to kata janyuol ni dala kama entiere cha iyudo ka en bende obedo kod chuny malit to chuny malit ni in ema ikelone. Koro in kaka in nyathi manyako tem mondo imbe ing'e ni gimoro amora every action that you take there has to be a consequence. Koro penjri kapok itimo gimoro kapok adhi gi ng'ani kamoro en ng'ama chal nade nikech kuom adier ok dang' wang'e ni ji temo romogo obed ni romo kode Mbui obed ni romo kode kama nade ni en ng'ama ibro ng'eyo within a day. Hapana, we always try our luck but anawacho ga ni gimoro amora ma ng'ato timo kata obed mana ni itemo manyo jahera ni ineno ka kinde ni koro kalo kata ineno ka osiepni moro mak bade gi ng'at moro ngimane dhi makare koro imbi temo wacho ni maybe let me try this, it can work for me. Gima nyalo nyisi gimoro amora mitimo kapok ichako time ike gimomiyo nyawadu motime no time to imbe ikia ni bro chopo kode kanye. Kuom mano nyithindo manyiri waritre to wang'e ni gimoro amora ma watimo achien biro duogonwa. Erokamano. Erokamano ahinya. Kere
Gima nyalo weyugo rowere mamanyo hera en achiel, sami orne nyako ni pesa kaka ng'ama dichuo, ang'o muusoni? Usoni gik mane Nyasaye omiye nono? Mano gima okuongo. Gima ariyo maweyugo nyiri, sami yie kao pesa ir dichuoni to inyang'o kuome, ang'o ida usone? Kosa ang'o idwa kuome? Idwa gik ma Nyasaye nomiye nono? Gigi Nyasaye nochweyo ni mondo kuseyudo ng'ato mudago ubedo maber aming'a, ubro yudo gigi nono kuiluongo ni bedroom. So if you go to online dating, dhi manyo hera, dhi manyo future. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Aparo ni mago gin paro male osemo ng'adowa nikech thoro wach ma kamano aneno kata mana ka ji mathoth luwowa bende achiel kachiel mane mbui wagwa. Joyce, en puonjruok makare. Iwachoga ni kinde ka kinde wabedo jok ma wanyalo kawo puonj kuom